Dr. Daniel Aoi wuoyo maber kabisa macha kaka yalo buch piny o mora ahinya kaka ochano weche nego kendo giko maber. Tadwaro ni mondo step number 1 kidwa ni mondo ji owuo tikuongi penjruok na ng'o marach tikoni gi marach en ni nengo chiemo ni malo. Nengo chiemo ka ni malo koro nengo dak be bedo malo. To each step number 2 ang'o ma jang'ur dwa ni mondo time mondo gigo lokre ma sirikal ok tim. Kae to step number 3 penjo president ita ang'o midwaro ni mondo time. Ka koro kanyo winjruok onge kokiluongo bura to ji wuoyo. To adwa ni mondo anyis oganda Luo ni bedo gi telo mar piny Kenya mar president ok wanyal bedo go kodolwa kaka joluo ni wagore gogendini moko te ma ng'ama wuoyo gogendini moko iluongo na ndhoga. Ogendini go biro siemowa ma giwach ni jaluo kik iriwri go nikech an kata kiriwri kode to ka wuod gi Raila pod ngima to mano kende ma gi support ok gi support ng'ama chielo. Omiyo dwani wadog chien wamako siep gi lang'o gi kech piny ruodh gi biro rumo. To ka piny ruodh gi oserumo ang'eyo ni gibiro dwaro ng'ama gi lu bang'e. Dipo ka giyiero ni oganda Luo gi ncho bedo siepwa walu bang' wuod gi moro. Omiyo kik wakedi ni wan jaluo odwa en not achiel to sa kura to wadwaro udi mamoko. Wach machielo adwa nyisi ni lwenj Raila Odinga gi William Ruto en gima Kisumu luongo ni is historical. Inyalo paro ndalo moro kane Raila prime minister notemo riembo president William Ruto e bedo jatend migawo mar agriculture. Mano nokethore kendo Ruto nodhi nyime gi bedo agriculture. Bang' mano notemo golo William Ruto e chama. Mano nodhi matam Ruto rumo mane ok ogole e chama. Bang'e manyotimore machiegni ne gipango ne Ruto Bomas